Wuoyi janyuolne otho kapod otin. Kasto ogero ode Simba kowadgi maduong'. Ogero Simba kowadgi maduong'. Owadgi maduong'. Odar odhi gero dalane nang'o? Owuok nade? Mokwongo wachak niya. Boyiene gedo kowadgi maduong'. Koro odwa dar. Erochik koro yiene mar gero Simba kowadgi maduong'. Koro odwa dar mondo odhi oger obed gi kare dalane. Owuok nang'o kowadgi ka? Ng'eni gini penjani. Obonyo Daudi ng'eni nodak ka Festo. Obonyo Daudi mowadgi Festo. Mago kwerena. Mago kwerena. To Obonyo kane koro dar, to dhi ogo dalane mamalo kucha. Kuma dalane mwalo ja. To nogero Simba dalane, dala wadgi ka. Mokwongo tik. Obonyo ne ma Obonyo. Ma wete. Ne wadak dalawa ka. Obonyo ne odak dalawa ka. Kowuor. Tawete bodak kowuor. Koro Obonyo dwa dhigo dala. Koro Obonyo odhigo dalane. To mano ginene to odhi ka Festo. Koro ka Festo bowuoki kodhigo dalane. Mokwongo odak dalau, then mar ariyo odhi ka Festo mowadgi maduong'ne. Kasto koro kanye mowuoke kodhi gero dalane. Koro tiende ni koro wuoyi matin nyalo dak adaka ka owadgi maduong'. To kasto kanyo be mowuoke awuoka. Mane koro owadgi maduong' ne machalo wuon ema gole. Owadgi maduong' ma koro bedo chalo wuon gi. Gole kodhi go dala. Wach mondisore kabisa.